Moko kuom johala mag sukari mane timo ohala gi kambi rego niang' mar sukari mar Sony Sugar koro dwa ni piny owacho mondo oduoknegi omenda maromo milion 312 mane gichulo e kambino kapok nokete e lwet ji giwegi e yor Kodesa to ne ok omigi sukari kata nomigi sukari morem ma ok oromo gi pesagi. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Keto kambi mar Sony lwet ji giwegi yorno mar Kodesa mane otim dweche maromo ariyo mokalo ne obiro kod ber kaachiel kod rach ne moko kuom jokanyo sekta mar niang'. Deso mar kambini bende ne obiro apoya ne moko kuom jokanyo e sekta mar niang'. Ka opogore kod gope mag jopur niang' malo milion 300 ma bende nyaka sani koro gibandho piny owacho. Bende nitie johand sukari mane omiyo kambi mar Sony omenda ka girito sukari ka kambini koro ne pok lwet ji giwegi ma bende nyaka sani koro bandho sukari kata omenda margi. Na wale iko pale anasema hatukujui, na wale iko pale ni mfanyakazi yetu ya zamani tunakujua, lakini sisi hatuna uwezo. Wale watu wazuri wote hatutetea haki yetu iko hapa na sukari yetu iko hapa, naomba tupate haki yetu. Yangu ni zaidi ya milioni 6. Kwa hivyo tunataka sukari yetu tupate. Sababu mimi nimenunua gunia 500, gunia 500, kesho kuja chukua lori mbili, mpaka leo sina mali. Bedo ni ne gichiwo omendagi mar waro sukari kane kambini mar Sony pok noketi e lwet ji giwegi osemiyogi pek kata omenda maromo milion 312 mane gimiyo kambino mar Sony kane girito sukari ma bende nyaka sani koro pok giyudo. Lipa sukari tukagodesha hata gari ya kubeba, ananijibu Sony ya jana hakuna, ni Sony ya leo. Kwa hiyo hatuna kitu yenu na sukari yetu bado hatujui, sisi tumenunua, hatuna kitu ambayo tunalipa, endana kwa serikali na mali yetu iko hapa, sukari yetu iko hapa, risiti iko nayo, hata ile balance yetu iko hapa. Mimi mwenyewe naongea Muhammad Hashi, iko gunia 900 hapa kwangu. Abdul Haman Hussein mana achiel kuom johand sukari wach ni gisebedo ka gidhi e kambi mar Sony to tend kambini masani osekonogi ne gin ok ginyal donjore e chudo margi ka chudo ni onego tim kod piny owacho mamalo. Tulikuwa tunaingoja tu 1 2 mwezi moja, mwezi mbili, mwezi wa tatu, kesho mwezi wa tisa, nafikiri kesho mwezi wa 8. Kwa hivyo tunalilia serikali yetu, sisi wafanyabiashara ambaye tunateseka, ambao tuna watoto ambao wako university, ambao pesa yetu imekoma huko. Tunataka tulipe pesa yetu or sukari tubewe, sababu tunaona sukari kiwanda inasaga. Moko kuom johala gi mag sukari wacho ni ne gikawo hola mondo eka gitim go ohala mar sukari ka bende nyaka sani koro ibandho gi mokalo. Kawo pesa na makete kambi 11,400,000 to bang' 1 week to onyiswa ni factory olor. Koro ka nwaduogo e meeting gi new management to nyiswa ni ka girego to gibiro miyowa 30%. Koro nyaka chakre dwe mar 5 nyaka sani onge gima osemiwa factory to tiyo. Koro wakwayo nikech wan gi loans kendo bank koro osegik kama koro giseketowa CRB. Koro wakwayo sirikal mondo oyie okonywa mondo ochulwa pesa wa. Johala gi wani gisetemo wuotho ofise mopogore opogore ka gimanyo omendani. Kata kamano, onge dwoko malong'o ma giseyudo ka gombo margi en ni mondo koro piny owacho koro okonygi mondo giyud sukari kata omenda mane gichiwo ne Sony. Taka au tuende kwa sheria ya Kenya, so Kenya iko sheria, tuende koti mahakamani. Kwa hivyo tunataka jawabu kamili kutoka serikali yetu. Kata mana jata tije mar kambi mar Sony Jane Pamela to wacho ni ywak mar johala gi mag sukari iloso kod piny owacho malo ka okalo kuom kamiti ma oyiedhi ma ong'ere kaka Transition Committee. Pamela wacho ni chudo mag johala gi gin achiel kuom gigo eko ma gisebedo ka giwacho wachne e kamiti mar Transition Committee ka bende en tie kod adier ni piny owacho dhi winjo ywak margi. George Juma, Ramogi TV, Migori.